chieng'no. Ting'ene magi gik ming'ene go chuny jopiny kabisa. Go chuny jopiny nikech koro ng'iso jopiny ni to kara wan kure. Credibility mar election the moment miketa doubt moro matin. Tiyudo ka koro ji bedo gi confidence gi bedo piny kabisa. To mane gima timore e kura mineno kani. Kendo ing'eni king'iyo strategy mane dhi bedo kanyo, of course magi ok report ma verified, lakini ing'eni king'iye kisiasa, ka koro ing'iye kisiasa, to ng'ato nyalo wacho ni gini ne nyalo bedo ni en gima nopangi. Nopange yo manade? Nopange monde bang' kosatim general election, ma ng'ato osadhi oyudo telo mar rais, to o create narrative moro madhi miyo kura no dhi ne jomodwaro. Nikech ing'eni king'iyo kaka koro kiyudo kaka ne jo UDA